Kuramga Ndeke ariyo makalapapla koriwo mano ma jolweny kata KDF oyudo masira e kaonti ma Wajir. Dek jolweny KDF manere kotero chiemo ne ji mapiyo daro e gweng' ma Buna e Wajir North ne olwar kane otemo fuyo. Ndege machielo ma ok mar jolweny to nolwar katemo fuyo kowuok e paw ndeke ma Wajir International Airport kane dhi e gweng' ma Abajan. Ndege mar jolweny ne temo thuthni kowuok e lowo to kata kamano nopodho piny apoya nono kendo chuno jopiny mane ni machiegni mondo omi oringi. Report mar coordinator mar chenro mag Red Cross e kaonti ma Wajir yango ni jariemb ndege kod jopuonj moko mane ni e iye noyudo hinyruok. Ndege mar ariyo ne en mar kambi ma iluongo ni Prime Aviation. MCA ma Abajan Abi Jimali noriko ni e iye e kinde mane masira ma kamano notimore. Joriembo ariyo kod ji mane oting'o ne othiedhi e osiptal bang' masirano. Wasuru Ramogi, tenda rita e kaonti ma Siaya